Migori oseo piny owacho mar kaunti ya Migori kuom rem keto kenge makare mar choko yugi boma Migori. Jafwambo marwa George Juma nigi ler. Ywak mag oganda ka otende kod rem mar piny owacho mar kaunti ma Migori e keto yore makare mar choko yugi ok en gino ero mochakore sani. Moko kuom apeyni ma onego tigo kod oganda chuny boma ma Migori odin kod yugi kendo oganda ok nyal tiyo kodgi. Area ma ji odak kani iyudo ko takataka opong'o. Sani barabara no en kar puko takataka. Gitimo ang'o in the office? To pesa to nitie in the office. Sani king'iyo bathe ka iyudo ko takataka kamoket opong' do. Takataka iketonwa to ok omgi, ok chokogi, to kamwa dake. Koro miyo waside wan gi tuoche matindo tindo mabiro makowa iye ka. Kech samoro iyudo ni okete kanyo tutiyo kata juma achiel kok gole. Kidhi penjo tikoni ni ma Migori. Diera wadak e ngima madung' ka ok dikadhi e koridor ni kidhi nyaka Mwalo. Dung' ok kadho kende. Koro wagolo suru to piny oling' aling'a. Moko kuom kuondego ma ichoke yugi ma dho ngere dendo kaka temporary holding site oketi machiegni kod kuonde ma oganda odake kod mago ma itime ohala gin ma jodak kaachiel kod johala ywak ni koro keto ngimagi kama rach mokalo. Kata kama Migori is everywhere. In fact, kata kuma dake, I'm not safe. An mar chire marach na. Mathini juogowa, to gimi juogowa, biasachwa ok nyal dhi mbele kalure gi kama wantie site man wantie Dung. Koro wakwayo sirkal ni mondo konyowa. Ana Dera menjo wala wani bedo ni kama ipuke yugi chiegni kod kama otime ohala e chuny boma ma Migori koro osethiro kata ohande. Natiyo gi weche make health, food supplements. Client ko biro to penji ni area uni to dum marach nade. Koro tami kake tim kos na uwezo wangu siwezi kutoa hiyo takataka. Jodak kod johal boma ma Migori dwaro mondo koro piny owacho mar kaunti ma Migori oket kuonde choko yugi oko mar boma ni. Kabende yugi ma osechoki chuny boma ni bende koro gol kuonde go kendo dhi puki e kuonde mowinjore. The governor ni konyalo yie ong'iya ne offices nego. Gigi ma jopiny bende dwaro ka gigik matimore on the way mondo ng'i kaka onyalo konyo oganda. Monday, Friday, all the week napitanga hapa nakuta tu hii vumbi, hii takataka imejaa hapo. Moko kuom jochok yugi ma ondiki kod piny owacho mar kaunti ma Migori yango ni gimomiyo gisebedo ka gichoko yugi kaka owinjore en ni koro pok ochulgi osara kuom dweche buora. Joma golo taka gi, I know of a friend, adier ok chulgi, kata konyiso ni an, I've been working here to onge pesa michula malong'o. To ka ok chulgi, to taka gi wadwa no wuogi, gibiro wuok nang'o. Okang' marwa mar manyo ler ka uko migaono mar alwora e kaunti ma Migori ka otende kod rem mar choko yugi ne ogore lwanda. Apisa maduong' e migaono mar alwora e kaunti ma Migori Dalmas Odero mane owuoyo e yor simu ong'we yamo ne oyango ne gidhi chiwo lipot e okenge magikawo market lere boma ma Migori bang' dakika 10 kata kamano ma ok ne otimore. George Juma, Ramogi TV, Migori.